e gwenge ma Kaluo. Kata kamano buka nowacho ne winjo be ni tero dongruok makonyo jopiny. Buka gin dongruok mage mabiro konyo joluo te ma ok ji te. Winjo kanyo kaka wakili owacho moko kuom projects mopogore opogore moseter Luo Nyanza obed gwengo mag Kisumu, Homa Bay, Migori kata Siaya. Mokwongo wakili taparo notugo gi mach nikech siasa moro migoyo ni pesa odhi Rift Valley, ni pesa odhi Central, to pesa ok dhi kamoro no. Mane manomoko mach higa mar 2007 ka joluo wacho ni Kibaki ni wadwaro jaluo mondo obed jatelo. Koro anto mano siasa mokago oyo mar ni wakelo tungni e pinywa ka ni joma sawo gore gi joluo e weche mag election, to joma gore to thoto geno mana jok matimo nade ma jok ma jodhier, lakini jok ma sama lwenyo muoch to koro loya gini nyamore gine ma koro ndeko ni wadwaro peace handshake, to peace ni to pesa matimo nade ema lokore. Mar ariyo, nyamori okwacha diera ni lweny mosebedo kwa goyo pok okelo lokruok. Ang'o ma Raila wacho ni is the father of democracy? Nikech lweny mosego e ndara. Misene ka lweny no kogo e ndara, pod dictator di nyalo timo nade? Ne nyalo dictator moi pod ne nyalo betie mang'eny mokalo. Ang'o ma miyo sasa waywak ga jok manotho? Wawacho ni Mbae notho kama nyango. Donge nogo lweny mar Constitution 2010. Sani donge wan ni Constitution 2010. Koro kwa nyalo wacho ne jodalawa ni dhi e ndara pok okelo gimoro. Mane wagoyo lweny mar kedo ne ma jorochere nobiro ka British colonialism. Donge ji nowuok e dara bi jomoko dhi Obungu bi ji nothoe. Donge the white man left owenwa Kenya ka. Koro lweny kata nyocha wantie ndara, wanyocha wacho ni President William Samoei Ruto ni Finance Bill 2024. Kani na ukwadhi ndara doko winjowa. Donge ne waombende ni ker Finance Bill 2024 ni okber golie kuonde moko e pen chik mar Finance Bill ni mondo wadhi mbele ok no yie golo. Mana kane ji koro dhi ndara e kotimno nade ogolo. Koro lweny migoyo mar ndara mar demonstration iluongo ni class struggle ema kelo ber makare. Kata winjo ni Raila nokelo devolution, tinde joluo kwale kor gwenge kono. Kata mana gavanas gi kirango to kor gine magi gigero gorofe gine dalawa, lakini kor ka gavana kanyo tiyudo ka od lumie mantie to je dalawa pod chando. Emo mi apenji ni gin dongruoge mage ma in kaka buki winjo ni kotere gweng to koro bro bedo ka konyo joluo te mok jogo manitere sirikal ke. Mokwongo dongruok ma onego bed ni tero Kaluo bende dongruok ma onego bed ni iloso Kenya maber. Dongruok ma joluo kopogore gi dongruok mag tribes mamoko. In fact chutho joluo wacho ni gidwaro chiemo maber, gidwaro weche mag tiegruok e yo makare, gidwaro weche chenro mag healthcare makare, to chutho joma tindo ma joluo dwaro tich. Koro magi timo nade? Mokwongo mondo wayud weche mag chiemo nyiso ni e weche mag puothe mantie Luo Nyanza. Mokwongo puothe ok onego bedi ni puothe pod nitie lwet jok mane opog puodho ndalo ma colonial places. Ngech kirango jok manigi puodho dalawa ibro yudo ni the peasants kata joma odhier mokalo onge puodho mage nyalo dhie. Ka kirango game wan gi jok modak ma onge puodho e game kanyo magin ka gichiwo kiny to gidhi go tong' to giduogo. Koro mokwongo wadwaro ni weche mag puodho, land legislation, onego bedi ni bedo addressed mondo wacho ni land onego chiwne tillers. And then bang' mano wantie akene nyamori Kisumo kacha to dhi maber nikech dalawa kacha an karango e ot madhi e game yudo ni ng'ato nigi loan, simu mogoyo loan, TV loan, magi broad based pod ntie. Ba kirango gin gi solar system pod loan, mago be pod broad based bende konyo gi adier. Ng'iso ni jadalawa ma game loan mako nyaka iluongo ni brokers machiwo je loan. Koro ang'o ma serikal nyalo timo mano? Magi gik mane osetimga. In fact Ramogi dinga nowacho gi Wasonga Sijeyo ni the cooperative movement ema nyalo konyo jodalawa mondo e yore mag kungo gi holo giyudo ka ginyalo kungo to gi holo ma ok gibedo gi broker moro kanyo makawo pesa mang'eny kuomgi. To chutho ka ginyalo loso weche mag
mechanized farming e Nyanza region. Then mechanized farming ni nyalo kelo weche mag viwanda kambi. Kore na noka kambe makore wacho winjo ni wacho ni kambe kikirango allocation pesa mano bed allocated ne Chemelil, for example, almost 43% of that money no bed atamalo no kwal gi jo management ma kanyo. Aya wadwa neno ni allocation mano me sugar factory masoni jonyang dhina de kocha to kirango kata weche machalo kamago ni kambe dhi mbele kose kambe dok piny. Nyiso ni Luo Nyanza uno dwaro ndiko jinade makata kambi onge uno ndiko ji office ma CDF to dano kakirango game we have almost 114,000 people out of them 72% of the game population dwaro teach to tije gigede yudo kanya ka onge kambi to kambi no kose yude to bang mano to wanyalo wacho ni koro mondo yaw market ma golo gik moko e game golo gik moko e Nyanza mondo us kamoro mondo ngato yud gimoro. But okwanyalo wacho ni wane broad based to joluo pod dhiro ndhewi. Okwanyalo wacho ni wane broad based to joluo tho curable diseases makata sani abro dhi dale hik to abro kanyo nitie yiko mopogore. Nitie joluo miko gi magogo, nitie joluo miko gi jokata. Koro jogi duto te ok nwagone gi lweny ni wan bende wadwaro ni wayudie gimoro ni koro donje sirikal mondo mi atenda moro kaka an engineer. Oyo tendo nego beni kata kiyudo ka in engineer tiyude through merit mane gimotimo wacho. Koro gima watem kwedo kabisa kwa bire uwe wache mag TV kama en tribal politics. Makoro sani ngeni koro iwacho ni koro sani koro iwacho ni Gachagua ni koni ni en kore joma jokuche kore magore ge joluo. Oyo kata Gachagua no ken ngama ber moloyo kuche duto te modhier ka. In fact Gachagua is the worst of the Kikuyu ilk monego bene wantiego, lakini nitie okuche ma onge gimoro sama Nyamori wacho ni jo okuche de maber to kirango okuche magin squatters kata ke Taita Taveta donge doka okuche squat land mar Basil Priticos dalo manego lweny mar Mpekitoni donge nego okuche kanyo ne Kenya to tero gito gin squatters kan okuche magin squatters gi bende Nyamori dwaro no ariembi. Gimata mawacho ni weche mag tribal politics to awerego bro ketonwa piny wanago siasa kaka ne Ruto wacho noa to tinde ulgo Ruto maber tabenda wacho ni siasa mano chiwo maber en ni wan gi joluo man go gi joluo maonge go lweny mabro goyo kata miwa mna Luo Republic en ni nitie Luo Republic kanyo nitie bro bedo joluo ma jo jamore gini ma support kuo gi bedo ni ji ariyo mokadek nyalo bedo ngono e sirikal to nitie jomoko ma bro bedo Luo Republic no kaka an ma wacho ni ngata ma jaluo ma pod ni piny mogik onego beni odwaro ratiro mar yo makare mopogore weche mag pogo pesa ma Nyamori bende wacho mogik Mori wacho maler ma inyalo we ni Ruto koro wuok to the Kambadi Mosi no mbari kele pesa iseng'iyo gi Ruto makore be wacho ni Ruto tenga 1 billion 4 billion 8 billion sama wacho ni Ruto otenga 400 billion 800 billion mondo dhi Kaluo gimonengo bed no wacho ne jopiny ma jopiny to bi kodi nikech kata 400 billion mi wacho no ter ne joluo pod onge gimora mora magichame kor gweng. So 400 billion moter Kaluo ni en ngano machamo 400 billion odhi konyo joluo nade nikech kawan gi joluo sani ma Nyamori wacho ni almost ka ariyo roughly maybe my mathematics is not right Nyamori has talked about 3.4 billion shillings koterie Kaluo to dayo ma odaka wuono ma winja mantie got regecha ibendi winjo mit billion ma Nyamori wacho studio koki winjo to in gomna lwenye mar adiera mar kedo ne jochan gi jotich matek ma un gogo lakini joluo mane mbele mobet mbele ma brokers madwaro tiyo gi community e yo marach mar yudo margi kendgi to utamre uywayo piny nikech un nyikwa Ramogi ok un nyikwa Ramogi un nyikwa Kodhek un nyikwa Wasonga Sijeyo ok un nyikwa jok manogo lweny mar bunde gi kendgi mane wanyalo kwene joluo. Wakili wa duki twak ninjo kanyo kaka buka uloso